Sifuna ni onego riembe party ka? Ok wach ni onego riembe. ODM en a democratic party and en chama maduong' molo chama mantie. Koro ji nigi paro mopogore opogore. Paro mar Sifuna ginigo be biro bedo abeda kaka joma tindo. Nikech joma tindo samoro riembgi ringo matek. But onego bed ni pachgi gi gikelo within the party. Ok gidhi ni koro gitimo kata rallies oko mopogore gi gik ma party dwaro. Nikech sani nitie kuonde ma party leader osebedo kadhiye to kamoro ok gidhi. To ka gin gi gimoro, kata ka pachgi nyalo pogore gi pach jomoko, kata party leader kata jakom mar party Gladys Wanga, to onego bed ni giluongo gi to gidhi e bura to giwacho pachgi no. And adwa nanyisi ni paro mopogore kata mar Sifuna gini ok en gik mochakore sama koro ni Raila nyosebedo maonge. Paro mopogore gi osebedo kata kane jakom nitie, but ne ok giwuok kaka sani koro ing'ong'o gi oko kata gi jowa ma jo press kata jo gaset kata jo TV kata jo radio. So paro go ne nitie and ok gin paro mochakore sani kata mar jowa. Ng'ato kaka Babu ne nya neno ka ne nyalo dhi ma attend kata buche jo Wiper mowach ni Kalonzo will be the presidential candidate, to onge ng'ama ne omako wechego matek. So omiyo gigo nokobiro ginyalo wacho pachgi, but ok onego riembgi. Tanyalo advice ni mondo giwach gigigi within the party. To ka koro ok ginyal wachogi within the party, to kamoro nyalo tamo the party ni party defections bede, allegiance be change, to mano ok nyal nego party ma jo Kenya mang'eny nigo gi geno kaka ODM. Nyo neno ka gitimo mana